Jopuonjre marito donjo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo dhi mbele koda yiero gik ma gidwa dhi somo kokalo e mbui mar KUCCPS. E yiero no e kinde machien, kata kamano ywak osebedo e wi kwan matin mag jopuonjre manyiri ma yiero somo mag science, technology, engineering kod mano mag kwano midendo ni STEM. Ine mantiere Pau Science ing'iyo mar jiwo jopuonjre go oyier somo makamage moyang ni nigi thuolo mathoth mana ni jolony matin mamine ema yudore e pewego. Piny owacho bende medo jiwo thuolo mag tije kokalo e lony manyasani ka gigero kuonde tiegruok makamagi e gwenge. Kawuono mine wacho antiere kod achiel kuom mine e paw lony manyasani ma bende loso kodwa e wi jiwo somo mag STEM pacho ka. Oimore Rosi dhi nade? Aneno ka jo gweng'u moko osechako paki, nyalo mana nyisowa ni to in nyakanye titimo ang'o? Nanyasa kwa Bondo, kamoro ni nango. Gisani atimo tij computers. Ng'eni joma ng'eny penjo ni computers to en ang'o. Tije mag mbui gi jok ma somo luongo ni software engineering, mani tich mana somo. Gisani an gi organization matiyo miluongo ni Somkoda, entiere boma Nairobi kae, kamoro miluongo ni Kibera. Yes. Erokamano ahinya. Sama koro wang'iyo jiwo somo mag science, somo mag kwano, bedo midusa koda makamago, mana kaka ineno iwacho ni kata kiparo kinde machien sama nyithindo tieko form 4 gitimo maber to wadhi ire gi ng'at ka ng'ato wacho kaka gidwa bedo lakteche, gidwaro bedo engineers, to reality e ground kaka iwacho bedo mopogore. Ang'o matimore, makosa ni kanye? En adier ni koth nochako gowa chon ma nyaka waduok erokamano ne somo masani wantiere godo miluongo ni CBC. Notemo mar mondo rire kind kama koth nogowa mar mondo waket gik moko bed marom. Ka anyalo wacho an awuon kana chako somo weche mag computers nang'eyo bang' kana tieko high school. Emana bedo gi gombo mar mondo ang'e matut e gi. Tinyalo yudo ni kinde mana somo kana wuok piny mano gik moko nanien ga. To king'iyo CBC gi sani en gima nyalo kelonwa kaka nyithindo nyalo ng'e gi chon. Koth nogowa nikech kaka nochako orient nyithindo gi e somo mag STEM kaka iwacho ni bedo mopogore nikech gichake very late, gichake seche molewo. Seche michake seche molewo en gima chunyi ionge godo, ionge gi gombo mar ng'eyo. Opogore gi ng'at moro manochako neno computers kadongo, en gi laptops kodongo, ong'e ni gini tim ang'o to gini tim ang'o. Koro ok nonyal yiero courses go. Mane umiyo neno ka wan gi rem. En rem makwa, ok un kendi miyuage, but aneno ka en rem manyaka jok ma olony mantiere pinje ma oko bende yuage. Ni ere kaka wanyalo konyo nyithindo manyiri mar mondo donje somo kaina gi. Ingini sami wache kamano to ing'iyo ni nyathi ma wuoyi ni ok ni bende noneno computer chon, nodonga donga kamoro achiel gi nyathi manyako. Ere kaka inyalo wacho ni ere pogruok ma koro biro nikech yawuoyi koro somo mag STEM, mag science, mag kwano, to joma nyiri to dong' chien. En ni gineno ni kwano tek kata science tek, koso ok gidwa somo makamago? Ok ni ok gidwar jahel, wache dier. Gigi te, nitie gima waluongo e field mantiere ni nitie gima iluongo ni Boys Club. Boys Club en riwruok moro mar joma yawuoyi. Ma gibet kamoro, to giparo gimoro kanyakla achiel, to ginyalo manyo kaka gi-support each other. Ineno joma mine, gin ng'ama kosetieko school, en gi gik moko mang'eny mantiere pache. Osetieko, kochopo higni 18, pache nitie onego bed noyudo nyathi, onego bed nodhi e ode. Gigi te nyalo yudo ni kochopo higni 35, king'iyo nonro mitimo sani, nyathi manyako mochopo higni 35 owuok e gima iluongo ni technology field. Inyalo yudo ni ok ni giwuok ni gikia, giwuok ni ging'eyo to gionge gi that support system mar mondo konygi, mar mondo gi stay in that field. Tiyudo ka joma chuo ka gibet piny to ng'ato nigi gima kele pache, joma mine ng'ato nigi paro mopogore. Koro mane gima koro wantiere kae mar mondo manyako konyo. E mondo gikel pachgi kanyakla, mondo giti kanyakla. Ang'o mowinjo bed ni timo mondo konygi? Ineno gi sani gima iluongo ni gima kisungu luongo ni early orientation. Wachak puonjo nyithindo manyiri gik moko mowuoyo technology gi e ndalo machon. E kinde ma gichako somo, onego bed nong'eyo ni nitiere gima iluongo ni computer, kata kodiyo to nyalo diyo kong'e ni en ang'o. Gisani wan gi simu miluongo ni mula mos. Nyaka nyathi matin mong'eyo, ma kore ka ng'e wuotho ng'e diyo mula mos.
lakini be waseparo kaka wanyalo tiyo gi mula mosni mar mondo waketgi e yore mag STEM gi. Mano pok osebetie. Nikech ng'ato nyalo wacho ni oonge gi pesa monyalo nyiewo godo kompyuta mar mondo nyathine otim. Wiki kwel ni simo ma intiere gono. Bende nyalo tiyo godo. Bende nyalo tiyo godo mar mondo wa orient gi chon. Maka gichope age makoro otiko school to seng'eyo ni an ka wuok e school adhi timo software engineering, adhi bedo hardware engineer, adhi bedo an artificial intelligence engineer. Magi gik moda neno ka koro nyithindo dhi mbele. Rosi ng'eni kanyo bende makoro owinjo wakony godo jopuonjre. Sani giyiero courses. KUPS oyaw kendo thuolo omed. Ng'ato nyalo gombo mar timo kosni to kia ibo winjo ka ji te wacho ni ng'ane timo IT to okia ni to IT ni ang'o manitiere iye mondo koro wata nyithindo mondo giyier kos makare e weche mag science ma owachogi. Wane gi jogo ma bende sani endie yiero courses. Ne nyithindo ma yiero courses sani ang'e gima trando gimiluongo ni mentorship osebedo ka onge mang'eny e kind joma nyiri. Ei mentorship kaya asebedo e field ni kuom higni 6 sani. An tija maduong' en chiwo gimiluongo ni mentorship kono nyithindo manyiri mar mondo ng'ama yiero course mag IT gi kochako gi e tiende. Ang'o madwarore mar mondo okonye godo. Nyako chop kama koro wuokie ono we somo koro dhi manyo tich. Ma dhi kete gimiluongo ni odhi bedo exposed to different things, different ways of working. Koro dhi yudo ko otiyo gi joma chuo to bende pache nyaka kwanye iye kae. Yes. Koro sani ng'ato ka dwaro course maber, mano mar madhi gi lony manyasani. King'iyo pap sani mane ma ineno ni ber ma bokelo ne yuto. Gitegi nyalo kelo ni yuto kaka ng'ama dhi puonjre. Sani gima ringo ei mbui sani mang'eny iluongo ni artificial intelligence. Ng'ata ringo mar mondo som course no. Kik wavuondre ni ang' ni som artificial intelligence kikia gimora mora ei field moko mowuoyegi. Inyalo timo gimiluongo ni software engineering. Matiende ni inyalo mana develop applications kaka WhatsApp, Facebook, TikTok. Koro ibende inyalo mana konyo jomoko mar mondo create ne jomoko tich. Seche mi develop applications magigi inyalo tiyo godo e uso gigi. Inyalo konyo jomoko bende uso gigi e iye kae. Inyalo puonjo ka jomoko kaka ni bende ni loso mari ni koro ibedo like a mentor to them. Nitie gimiluongo ni data science. E data science ka ji mang'eny kiae but onge like a decision ma dhi timore kapok analysis moro timore. Magi te timore mana gi data science. Nitiere gimiluongo ni DevOps engineering, mano jok motimo jok motimo a lot of software engineering ging'iyo mano. Terms go dongo ng'ini ji biro puonjo ni mago to wacha. Koro mang'eny wanyalo mana like yawo ne jowinjo te gine ng'ama dwaro chande koro wabiro yudo thuolo wanyise ni mae gimae kisomo to mae gimi nyalo timo. Ema bende kelo mondo wang'iya ni to jok motimo kata weche lony manyasani kata IT gi gitiyo kuonde mage. Thuolo nitiere kuonde mage. Jok motimo IT gi thuolo nitie kamoro amora. Kata une studio kae nitiere thuolo ne jogo mana nikech ok ginegi. Ineno ka ng'ato timo IT to wacho ni an ing'ada mana dhi tiyo office machalo kamae. Ok ong'ere no bende nyalo create office mare en owuon. Onyalo ndikore owuon. Onyalo loso office en owuon to ndiko nyaka jomoko. Kineno kawuono kwa wuoyo wi somo mar business. Somo mar business kaneno ka ng'eny gi ji otieko to ng'ato wacho ni an aweye gi kae. Nitie gimiluongo ni fintech engineering. Odil gi a lot of financial things matie bank. Bende inyalo bedo achiel kuom gi kisomo gi kainagi. Inyalo dhi timo agritech, ng'ama somo agriculture gi pur gi. Kitieko iriwo gi gigi mitimo mag IT kande. Tilosa tijini wuon. Okirit mar mondo jalonyo bi onyisi ni yani crop nini gini nigi shida kamae. Koro inilosa application mari manyalo konyo detect all these diseases. Itimatima tiji to dhi mbele ma ongere mora mirito mar mondo ng'ato bi okonyi godo. Tibende kiseloso magi ikonyo go jomoko bende. Koro ineno ka i create opportunity ne ji mang'eny. Yes.
Ingenia nitie report moro mabende wakete yamo kae. Waneno ka jopuonjre loso gik moko. Giyango gik moko, nitiere mashin moloso ma detect sama pi oula biro mondo koro ogeng'. Ne oseneno jopuonjre moko koloso kata ndege ma ging'e ni engineers. Nitiere mathoth ma jopuonjre osetimo. Mak mana ni lekno togi kanyo ok dhi mabor. Piny owacho winjo bed ni timo ang'o mondo okonygi. Kanyo tang' no ywag ne piny owacho. Nikech seche ma nyathino onyiso gi kizungu luongo ni innovation mindset. Seche ma nyathi osenyiso ni en gi paro mar loso gimoro manyien. Onego bed ni piny owacho biro kanyakla to wacho ni ma nyathi ma riwo pache kamoro achiel, ma luongo jomoko jolony moko ma mokonye otimo ne gimiluongo ni mentorship. Onyalo create applications manyalo change the world. Wan gima waneno ka piny owacho timo ng'enyne en gidepend gi jo oko, jok mowuok oko mar Kenya, mar mondo olosnwa giwagi. To giwagi wan gimiluongo ni resources. Jogi te nyalo timo gigi mano komiyo gi thuolo. Koro onego bed ni imiyo gi thuolo. To kok wang'iyo piny owacho, wan ji giwegi. Ang'o ma wanyalo timo ne jogi? Wanyalo kelo gi kamoro achiel mar mondo gibed like mentors ne jok madadonje university kaka magi. Yes. Erokamano ahinya. To ne nitiere jogo mano koyudo thuolo kata nok gitimo maber e science o gitimo maber e kwano. Be gintiere gi thuolo e paw lony manyasani ni? Ang'o ma ginyalo timo? Paw lony manyasani ok dwar ga gik moko mang'eny. En ga ni odwaro ni bende in gi gombo. Gima kizungu luongo ni interest. Kibedo gi gombo, biro dhiri mar mondo isom gimoro mawendo. Milos bedo gi gombo mar ni wuon cha. From there, kowuok kanyo, tibiro yudo ka ng'ato mi kony mopogore opogore mar mondo ichop kuma idwa dhiye. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo ka watieko nikech aneno ka sawa bende tin. Intiere koda riwruok mari kata ka tiegruok mari ma bende iluongo ni Som Koda. Ang'o matimore kanyo? Gi Som Koda sani wawuotho e skunde ka skunde, wan gi skunde mwariwore godo. Wan gi organizations, iluongo ni community organizations mwariwore godo. Gi sani Shofco mar puonj nyithindgi software engineering. Tiyo kamoro miluongo ni DDD, Digital Divide Data. Gisebedo ka gikonyowa by the way nyaka kama wachopeni. Kendo konyo jopuonjre e gigo duto te mwatimo. Wan gi riwruok mag nyithi skunde mag primary. Wan gi skul ka skul wawuothe to wanyiso gi ni mae gima gitimo to gimiwa thuolo kwa puonjo nyithindo matindo tindo gi about software engineering, data science gi. Koro mano waseneno ka nyithindo bedo gi gombo mar ng'eyo mang'eny e weche mag science. Magi chako kodo chon. Oimore Jael ma viko di kantiere Mombasa. An atimo bachelor's mathematics to sani en higni 7 nyaka na graduate to pod aonge tich. Wakonyo nang'o nikech mendie toyo chuny. Mago moko kuom ywak ma bende ji nitiere godo jomosomo engineering, weche mag kwan, accounts genege. Ang'o minyalo nyisogi? Awacho pile ni kik chunyi tho kapo ni isetimo gimoro to pok iyudo tich. Penjri ni yani, ang'o manyalo timo machielo mar mondo amed gima asesomoni. Mar iluongo ni stand out. Kimiyo jomoko tich, tineno karatasi koro bedo man gi weight moingo mag jomoko. Yes. Mondo koro ng'e otasno. Otas kamoro tiyo. Yes. To kopogore kod otas, nikech osewacho ni thuolo nitiere. Sani bende ijiwo rowere ni many tije owuon. Waseneno ka piny owacho giyawo ICT hubs, ICT centers nyaka gwenge. Ginyalo kawo thuolo mane, opportunity mane mantiere kanyo ma bende ginyalo kawo. Mondo kik irit mondo higni 7 ng'eny kabisa. Gima kika wuondi ni sirikal temo yawo ICT hubs gi gwenge. Lakini ok gikel jolony mar mondo puonj ji. Mane shida mabitie. Jolony go nitie. Jolony go ng'eny kabisa. Jolony go ng'eny kabisa. Nyapenjo jatije MCA moro ni ang'o mwanyalo timo e Siaya kanyo gi gik mwatimo gi mar mondo opuonj ji mopogore opogore. Mwachope okang' moro mani kwada manyo jok malosonwa applications gi to kwadhi oko. Neginyiso wan ni gigi ninda kae nikech jolony go ok bi. Gibendo gimany jolony go. Ka gidwaro manyo jolony go. Gitrude koda nyalo miyo gi mang'eny kabisa. Mar mondo ng'ato bed gi knowledge e gik miwinjo wawuoye gi. Mar mondo wamigi tije gin giwegi koro girit ni ndikogi. Ng'ato bende penja kendie ni en adier gima jatend piny nowacho ni sani igwetha kompyuta to dola donjo. Une jolony e sekta no. Mano timre mang'eny e pinje maoko. Pinje maoko mayowa
talents maber nikech ok ginyal jo e sirikal ok ginyal chulo jogo koro gineno ni eri gidhi chit pinje maoko giyud pesa kocha to giduogo koni gidak adaka ok gichul tax bende mane bergi koro jolony gi to nitiere koro kigwela gwela kompyuta kamarino tibiro yudo pesa manyiso ni nikech ng'ato dwaro dola ni ere kaka odhi gwele an agwele kindie to dola ok donj to ni nyaka iketri kama kare kanye bedo ineno kaka gigi lokore pile ka pile bende isomo manyien are you updated with the new trends kokibedo updated to koro kibedo gwelo dola mano bende aparo ni dhi ne skunde nikech skunde bende ok lok curriculum gi gima nochako puonjo information technology higni 10 mokalo ema pod opuonjo sani to waneno ka piny olokore koro wachak gi skunde machien kocha koso chako gi kanye chako gi skunde biro kawo higa mang'eny kik wawundre mbui no biro gik miwinjo wacho gite gintiere mbui trends gite kidhi mimanyo gi e mbui kacha tibiro yudo gi to gibiro mi gimiluongo ni suggestions mar kama inyalo yuda kinyalo medori kaw thuolo mari gwel mbui tigi mbui maber okonyi dongri kinyi yud tich kik iwach ni ok nakonyora nikech natiyo gi mbui nikech ng'ato bende ineno ka thuolo mang'eny okawe e simbe entiere Facebook entiere TikTok thuolo magi moketho gi dongo nyalo tiyo somo makama ano otini masimpro nyango to nyisna go ni anti mano timo ICT mare gi degree onyalo na bade entiere nango Central Sakwa mbone ngonga ngomo timo ya ICT nikech ICT duong yes konyisa no angonga ngomo timo to kwanyal dagi konye yes ero kamna ahinya aya koro sama koro watiko kendie en inyalo chiwonwa wach mogik kijiwo godo jonyuol kanyakla kod joma mantiere kod gombo mar bedo kanyo ne jonyuol magombo mar mondo nyithigi otim gimiluongo ni STEM courses pokoleo kata en mana jegni 30 pokoleo thuolo nitiere en mana ni bende en gi gombo mar some kosebedo gi gombo mar some ere kaka odwano konye kodwano konye owacho ni mama gi baba mai gi gima gin madwaro timo unyalo konya nadi ana wuona mawuoyo kodi ni an akonyo ga ji kaluore gi gima ng'ato dwaro nikech ok nyal chune mar mondo ng'e gimoro achiel seche moseng'e gima dwaro ni bang'e obongo ne biro yawre to wacho ni nitie gimoro kacha ma kora nyalo gombo kendo ng'eyo mondo tim yes kochopo kanyo koro nyalo konyogi ok ang'eyo ni ginyalo gombo mar mondo giwuo kodwa achiel mane machielo ma bende ya dwaro nikech aneno ka ji mathoth dwaro kanyo mondo imak ne gi lwet ji inyalo weyane yo ma ginyalo tudre kodi ang na migi namba tabiro kwayo ni namba miyo gi satich ariyo kinyi nyaka 11 odhiambo koyie toke kanyo kikugo ero kamano wana namba ni mapiyo namba 7 1 aboro chiko ero kamano mana ka nuwe mapiyo kato 1 aboro chiko abich ero kamano mano kanyero roso kech mano jatije mar riwruok ma kowuoyo e thuolo mantiere science inyalo kawo thuolo mar dhi e yueyo machuok ka waduogo to wadhi nyime koda weche manyien mag oyimore